Nondo motim giriruok makedo gi yedhe meroji NACADA yango ni tiyo gi yedhe meroji odok chien kaya e tamala paga bro nukta ariyo e higa mag ariyo paga biriyo nyaka tamala paga biriyo nukta abich e higa mag ariyo prariyo kod ariyo. Kata kamano kwan jogo matiyo gi cocaine kod heroin to medre kind jogo mantiere kod higni 16 kod 20. Nondo no yango ni nyithindo ma jo higni 6 imako katiyo gi ndawa. Moko kuom nyithindo go ma jo higni 7 tiyo gi kong'o, kama kuom nyithindo ma jo higni 8 tiyo gi njaga. Kathoth jogo matiyo gi cocaine kod heroin ne kind higni 18 gi 20. NACADA yango ni kong'o emitiyo godo marach e pacho ka mogik kanyato gi jogo mane kind higni 15 nyaka 65. Government has taken a decisive action to ensure the safety and compliance of alcohol production in Kenya by issuing the 25 directives to enforce compliance. As we look forward in the 5 years to share, as we look forward in the implementation of the plan in the next 5 years, we also look forward to the beautiful, wonderful results and achievements that will be shared after the strategic plan is implemented, and we look forward to be proud of the results that will be achieved therein. This war can be won, and it will take all of us Kenyans putting our efforts together. The idea of blaming this or that would not help that much. At this moment, we need everybody's effort.